Nyakora moke jwango ya ureka mora mora maintiere machinu kinyi maka uono tarika dek dwe mara boro iga mara lufario prario kod auchiel. Wachako dwe manyien nyakora mujang inthulo moko makelo chero maru piny e dwe ni mara boro iga mara lufario prario kod auchiel en nguono mar Nyasaye yena moro miyakoni kanyo ni happy new month nguono mar Nyasaye mondo miyo umi kawantiere kae dwe manyien ma en juma manyien odiochieng' en mar wuok tich kai wuok idhi tich ichako chenro magi mopogore opogore wantiere kod kar kae anyuola mago mantiere kod lit kod kuyo Nyasaye mondo mi chunygi kendo mondo migi ocho makende e kinde magi kadhe jogo mantiere gi chenro mopogore opogore Nyasaye mondo mi otelnu ka wachako odiochieng'ni manyien mondo mi otelwa waduto e chenro waduto kaka nyakora moge jwang' chenro ye lacha ahinya kawuono an kaka kod weche manyien kato bang' warang matimore gazet kama gazet ndike kar kani itimogi e yo machal nade mano weche mag gope babende jatend piny Kenya kod sirkal masano osebedo kae kakao e chenro mopogore opogore mag dongruok mago mantiere kar ka omiye pe kar ka e ite ni mokwongo to ng'eny gi thor wache ite mar 4 kod 5 gazet mara Daily Nation iwacho ni 3.5 billion a day borrowing spree mano kama intiere kacha irange kacha ni to sudo nade mane dwe mara boro e dwe mara 4 dwe mara 2 nyaka dwe mara 4 gino menda mano tim nade kenuti kod gi e yore mage intiere kama wacho ni ne wuoka International Development Association mano IDA mano chiwo la maromo billion 29.1 mano gazet ma Daily Nation mbele ne kanyo tarik 6 dwe mara 2 tarik 10 dwe mara 2 gowi machielo ka bende nokao mano mawuok Africa Development Fund mano AFD maromo billion 9.8 mano mane dhi tigodo e bero weche mag somo tiegruok kod mago bende mag timo nonro. International Sovereign Board ISB nokao irgi billion maromo 290.49 mano nego bed ni konyo godo weche mag fuok mantiere budget e wacho ni funding earmarked for budgetary support. Tiere International Development Association kendo IDA mano chiwo billion 3.9 mane weche mag kedo kod midhiero mabiro kor lwasi lokruok mar kor lwasi mano ni kanyo ntiere ma SMBC Bank International mabere ne fund weche mag budget billion 20 International Development Association kendo okaw irgi omenda maromo billion 45.34 mano mag affordable housing gedo makamago ntiere machelo bende ka mwacho ni IBRD mano ntiere karka billion 16.2 magi omenda miwacho ni keto kae mag bero chenro go mag affordable housing miwacho ni money to expand access to affordable housing finance. Haya wantie ka Linda Mwananchi kawono rado kod office mano mar Registrar of Political Parties gin gigeno mano mar yao duon buchgi mbele kae motelo ne yiero ni to kanyo gidhi bedo e yo machal nade. Gazet mar The Standard bende ntiere kar kanya kora moge jwang' iwacho kani recipe for rigging kara ripo na selos pulo mano mar kwelo mano mar ombulu kosle mage madhi bedo kaka temi iwacho ni sani ntiere paro mabende osebedo kae wache e mbui jakom mano mar IBC Justice Ethakon bende noloso kowacho ni gik ma wachore kar kani ok dhi landi duoko achiel kachiel e wang' jowi kata ute fwambo mopogore opogore mano miriambo iwacho ni a fresh bid to scrap the IBC's duty to live stream polling station results has triggered alarm ahead of 2027 general elections. Bill no bedo sponsored kod majority leader Aaron Cheruiyot kod nyawadgi mano ma minority leader Stewart Matsayo mano ka gintiere e nyima Justice and Legal Affairs Committee mano mar Senate. Mago gonya kora mojang kod mathoth bende mantiere karka ang'o akelni. Nitiere weche matimore weche mag tuke mananga akelni sachiel nyaka sare ang' waranga ni weche mag Commonwealth Games mang warango ka ni Glasgow to odhi nade mago tuke go mago mag Commonwealth Games mawang' ni Kenya notieko kata kod midila adek mag gold 4 mag silver bronze abich Kenya otieko thuolo mar namba 12 nyakora moge jwang' mano kama ne gintiere kae thuolo manyime
ne pinje mamoko bende mantiere kae. Gold mane giyudo, midila mane giyudo ng'we mopogore opogore, mago duto nitiere kar kae. Iwacho ni ero kara godo kone manok duoko mane gidwaro, nyaka giket wang'gi ka pod girango ni to gisudo nade e kinde mabiro. Nitie weche mamoko ma bontiere kar ka wanon nigi ni mar saa 2 nyaka saa 4 kaka wanene yang biro ni Ramogi Radio kod Ramogi TV saa 4 nyaka saa 7 wan gi chal mar Kenya wadhi bedo ka taye mana e Ramogi TV kar ka achiel kachiel mane bedo kod ng'eyo ni kawuono ni to chal nade. Kawuono ka wadhi bedo kodi kar ka ang' warange ane e chal mar Kenya. Mokwongo weche manyien kae to bang'e twak madhi penjo ka ni to midhiero mag jopuonj gi to gin mage. Ikruok ne tam mar 3 itimo nade gi jopuonj. Ywak mag jopuonj gi to gin mage. Mbaka mago are saa 5 nyaka saa 7 mar okinyi ma kawuono ka ngantiere kae kod welo. Tielo mokwongo adhi bedo kae kod jodon siasa. Mana adhi bedo kae kod George Nundu ma janon siasa. Adhi bedo kae kod Jim Okoth kachiel kod Cecil Miller ma en jagoro maduong' kata Secretary General mano mar The Roots Party of Kenya. Mano kama gintiere kachiel e studio kae twak tielo mar 2 mag jopuonj angantiere kae kod jagoro mano mar NAT Collins Oyu kachiel kod jagoro mar Kupet Akelo Misori. Mbaka madhi go kodi kanya korom sabirio. Dikna san nyaka giko mar chenro SMS line oyawe na 3:6 Facebook Ramogi TV KE mbui mar X Ramogi TV Kenya yudo gi mbui mar YouTube kama tire live achiel kachiel kod mbui no mar Citizen Digital idwa ka cheki deny mar live video Ramogi TV an bitudi koda mbuga dio tewde gi nying mara Cleophas Watch arok ni machiegni cheno mar upeny wachako dweche manyien magi e thon dweche. Ogika mane gigwandore wan wawinjo mana ni ot ka endi kawuono ok ininde to dakika matin tawinjo ka omera monindo ni ywak ni mondo konye. Msichelewe na matusi na ukabila na chuki. Hiyo mnachelewa. Kujeni tupange vile Kenya itakuwa nchi tajiri. That is the nation we must be proud of. Machigni weche manyien okinyi makono ka dhi bedo katae nyinga Cleophas Watch jakisungu kanya kwa Rumokeo nyaka chisango machigni. Ogaya madun bura mar ODM Dr. Oburu Oginga okoni ODM gi UDA osechungo kweth mano ma jolony mano madhi telo e twak mar bedo gi manifesto mano ma kanyakla magidhi bedo gode campaign e yiero maduong' mabiro mar 2027. Oburu mano ten gi jakom mar ODM Gladys Wanga ne oloso sikund primary mano ma kanya dhiang' kar chungo bura makara chuonyo e nyasi mar alam mano ma duoko erokamano ne jaod bura mano ma county no ma Homa Bay Dr. Joyce Osogo Bensuda jafamaro Ale Beach Nigiler mathoth. Ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga mane loso e skund primary makanya dhenge kachur bura makara chuonyo e nyasi mar alam giduoko erokamano ne jaod bura mar county ma Homa Bay Dr. Joyce Osogo Bensuda okoni wang'ni duond bura mar ODM biro bedo kod duol e sirikal moko gidhi chuo kod duond bura mar UDA yiero mabiro. Oburu wacho ni ODM kod duond bura mar UDA osechugo komiti moting'o jolony madhiro twak e kindgi kod duond bura mar UDA makoro biro miyo gi teko mar timo campaign makanyakla motelo ne yiero maduong' mibagi pacho ka ganari kod 27. Kendo wang'ene kwa dhi e 2027 ok wachungo presidential candidate. Kwa chungo presidential candidate to nyocha wawinjre ni mbele kacha wadhi support President Ruto for 2 terms. Right now we are already in a stage where we have formed a technical team which is negotiating on policies of both UDA and ODM, and we are soon going to come out with a manifesto which we shall use to campaign
Dr. Oburu bende gi kindeno ne okoni oganda luo onone ni okawmbulo karombgi ka okoni mane madhemi odun bura mar ODM bedo kod teko e sirikal ma gidhi chugo higa manyien ma ok bedo jokwecho e sirikal. Gimed kawo kura nikech ung'eyo ni kumutero wa malo cha uluonga ni party leader. To party leader to ing'ene wan e sirikal miluongo ni broad based government. Ruto jasiasa to kobihera kaka nyako oburo nago koda mbaka kan be an gi gima kele mesa. Ka jakom duond bura mar ODM e Kenya mangima Gladys Wanga bende wuok tung' mosuo gi kweth mar Linda Mwananchi mane ok ni dwaro margi en mana kelo pogruok e duond bura mar ODM kod piny luo kama ne ok ni ginyal yie mondo oganda luo pogre. Unte ung'eni Linda cha party leader ma de facto gi jijua ma ji te ong'eyo Kenya te mangima ok en Sifuna ok gin te giwacho ni mimi ni ng'awa. Koro wandang wadonjo yuma cha adier ni wanego party wa ni wadhi donjo gima wakia. Jodala wayua uru Ariel malo kabisa. Nikech gimokel kae en ni mondo neg chama mar ODM mondo pogo oganda luo. Kose pogwa to moko koro dhi kocha, moko koro dhi koni. Moko kuom jood bura mag ODM mano yore kinde nyasi ma kamano bende ne okuni duond bura ok nyal wuok e sirikal kendo gidhi nyime gi siro jatend piny William Ruto mondo bi oyiere kendo tielo mar ariyo higa manyien. Lakini William Ruto bado alitushinda tukiwa na Uhuru Kenyatta. Nimeona kwa gazeti Uhuru Kenyatta ameitisha mkutano wa Azimio hii wiki inayokuja. Anataka kuleta wale akina Sifuna, akina Orengo, akina Karoli ati warudi tena kwa Azimio. Sisi hapa kama Wajaluo tunasema Okwanyal dokenak dirio. Mr. Speaker, sir, you must know that Homa Bay County is in Bunge. We shall soldier on with the support of my predecessor. I have worked in harmony with the political leaders. I've had no fight with any political leader. I have no space for any fight. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Aya, amba unge fight. Koduka mauntie Kenya kwa Ramogi Juang. Wadhia mbeleni. Jatend piny Kenya William Ruto, odokre twak mano ma ochano, ma mono mijo Kenya. Obedo godo mano marango lek ma Kenya ni godo tokiga mar 2030. Ruto wacho ni lekno en mano mar menyo dongruok ma Kenya mondo mi opiem gi pinje mago ma osedongre. Jatend piny Kenya ne loso e kinde alama kende mano bagi kanisa mar ACK bade ma St. Stephen's mano Chepkwelel e kaunti ma Uasin Gishu. To bende ne osekweth maketo sirkande tesre mondo mi oranga ne chenro ka wacho kata ni giwe kwedo chenro mag sirkal ka gionge agenda motegno. Olosi kindala makende mane obage kanisa mar ACK bade ma St. Stephen Chepkoilel County ma Uasin Gishu. Jatend piny William Ruto odok ne okang' mokawo mar keto Kenya e ng'we hao bede kidienje mag pinje monyalo kendo osegoyo kenge malach e dongruok. Kuna watu wanafikiria ya kwamba kuna nchi zimeandikiwa kuwa nchi maskini. Kuna viongozi ambao wako na matatizo sana na mimi kwa sababu nimesema tujenge manyumba tuondoe watu kwa slums. Kwa sababu katika maono yao ama mawazo yao wanafikiria ya kwamba kuna Wakenya wameandikiwa wao watu maskini. I want to say, for the avoidance of doubt, this country, the constitution does not envisage a democratic and a poor nation. The constitution envisages a democratic, wealthy and prosperous nation. Jatend piny okone kweth Rigathi Gachagua kod Lange ni mbaka mar tero Kenya nyime biro nywando jo Kenya dute gwelo pachgi tarik 12 dweni kama okenge magolo dhier pachoka dhi chakore ayanga. Mar neno ni orangi lek mar dongruok mar Kenya nyaka kinde ma nyime tok higa mar 2030. It is not going to be a conversation about leaders. It is not going to be a conversation about political parties. It is not a conversation about 2027. It is a conversation about the future of our country and how together we must drive that vision into the future. And we are going to put it in law
tutaweka ndani ya sheria kwamba Kenya itakuwa ni nchi ambayo itapangiwa maendeleo kisheria. Hatuwezi kuendelea na guesswork. And before you can even debate President William Samoei Ruto, please get out of your tribal narratives, get out of your simple minds, start thinking about even a manifesto, even a simple manifesto of 5 years before you can have the honor of engaging His Excellency the President. Bende okwedo siasa mag rem bedo kod ajenda malong'o minyalo usne jo Kenya koko ni kweth makwedo sirikal ni mudho e kendo piny obago gi motelo ni yiero maduong'. Mimi niliamua ya kwamba hii Kenya tutawacha kuwa nchi underdeveloped, tutawacha kuwa nchi maskini. Ndio mimi nataka niwaambie viongozi wenzangu, msichelewe na matusi na ukabila na chuki. Hiyo mnachelewa. Kujeni tupange vile Kenya itakuwa nchi tajiri. That is the nation we must be proud of. Watu wanaweza fikiria wewe ukitembea kule nje ya Kenya ukisaidia watu kule outside Uasin Gishu, wanafikiria kuna kazi inafanyika hapa nyumbani. Wacha niwaambie kuna kazi kubwa inaendelea Uasin Gishu. Ruto koni Kenya kabed kar chiemo motiap kendo ibiro chak pogo mbolea ne jopur mondo tim ikruok makare ne koth mabiro. Mimi najua hapa mbele tumeambiwa ya kwamba tutakuwa na mvua mwezi wa 9, 10, 11. Mimi nawauliza wakulima wale wako na uwezo, please, mnaweza kurudi shambani, tutawasaidia na mbegu na tutahakikisha kwamba tutapunguza kwa kiasi hata gharama ya mbolea. Ndio tuhakikisha kwamba wale mko na uwezo mrudi shambani, mtusaidie kuzalisha chakula, na vile vile mwaka ujao mimi nitapanga tuone tunaweza kupunguza pia gharama ya mbolea mwaka ujao na gharama ya mbegu, ndio tuweze kurudi shambani, tuweze kuzalisha chakula. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kama chelo ene jaten duon bura mano ma DCP katika shangwe onyero twak mano ma jaten piny Kenya William Ruto chano mar keto ne jo Kenya mano mar rango lek mar Kenya kochopo higa mar 2060. Gachagua wacho ni twak makamano ok owinjore ketie maino gi sani ni mar jo Kenya ni kod gik ma moko ma bende diogi. Gachagua ne oloso kinde mano timo limbe mare kanisa mano mar St Paul Murangaru mano e kaunti ma Nyandarua kod gwenge mamoko mano mantiere alwora no mabende ne olemo odiochieng' manyoro. Tumeona huyu rais ameenda pale kuleta Vision 2060. Sisi watu ya Kenya hatutaki vision, tunataka vitendo. Mambo ya ndoto hatutaki. Mtu akitaka kuota ataota kwake, si ndio? Sisi tunataka vitendo. Hapa Nyandarua aliahidi barabara mingi sana. Hii ya kutoka Murungaru kwenda Tarasha pale kwa Kimathi, bibi ya Kimathi, barabara zote zimesimama. Kuna barabara amejenga. Watu ya Nyandarua wanataka ujenge barabara. Hawezi goja hii barabara mpaka 2060. Ni mbali sana. Ogai madun bura mano mar DCP mara Wiper Kalonzo Musyoka koro wacho ni jatend piny Kenya William Ruto onge kod lek motegno ne Kenya kata mano ka okale twak mano ma ochano bago. Kalonzo wacho ni sirkal owinjore oket maino mare kelo lokruok ne Uganda mano ma jo Kenya kokalo e chenro mano chiro uchumi. Kalonzo ne oloso e kaunti ma Embu kama ne olemo e kanisa mano mar All Saints Peter's ACK Cathedral. Has talked about Vision 2063, and that is not Kenya. Kenyans have a vision to be realistic and follow what is in the Constitution. What you need to do, Madam President, is to make sure that this country lives in accordance with Constitution 2010. We are one people, one nation, indivisible. Joruburama Mukurweini John Kagushia koro ogolo siem ne oganda mawuok masawa mar Kenya ni gibiro romo gima ok olwer kapo ni gigoyo ombulu ne jatend piny Kenya William Ruto
yiero maduong' ma higa mar 2027 mano yiero manyien. Kagusha ne oloso gi dho Kikuyu kane otwak gi jopiny kar chung' bura mano ma Kieni. Owacho elela ni ng'ata ma idhi fweny ni ogoyo ombulu ne Ruto kata jogo masire lwedo ibiro many nyaka bwo tanda e utegi. Bende omedo ni kata sir ok bimigi ka gin gi midhiero. Wawacho adier, kapo ni wayudo kata ombulu achiel mar Ruto kata jakanyo mare, wabiro luwi nyaka bwo tandani, nikech nyaka wabed gi rekod mar ng'ama siro jagono. Ok wanyal yie gi mano bang' neno gik mane otimo ne Rigathi kendo ma osetimonwa ma oriwo nyaka nego nyithindwa. Ok wanyal sire, wawinjire ni kapo ni siro jagono to ok wanyal chung' kodi kata ka in gi liel, kendo kikelo diek mag nyombo ok wabikawo. Tergi Sugoi, to ka tuo goyi idhi many Sha Sugoi. Haya, mano jatelo moyier kidhi e mbui mar X nitiere ywak gi mudo lak kono ma bende owacho ni koro sani imanye kod obila. Obila mago kwach kich kod machielo ne koro mojwango mako achija dek mago mitudo gi kuo mano marang'enge kar dak mano ma Kamrongo e kaunti ma Kisumu. Mano weyo ng'at achiel kod hinyruok mano bang' kwalo mwandu mago mag ot mano manengo yodhuro. Ma timore e kinde ma jo ohala Mariat e kaunti onogo achiel mano ma Kisumu bende seyo obila makono e wi monj ma kinde ka kinde mag jonjore ma bende omanore kod gige lweny mano monjo kuondego kendo kwalo kar ohala moro mano mar math mong'ere kaka Havana Lounge kendo yombo gi mwandu. Cynthia Onyango miyo waler mathoth kowuok Kisumu. Apedha mager mag obila mag okwach kich ma Kisumu East manono maling'ling omako achije adek ma wang' dede nyomako ka monjo kar dak ma Kamrongo e dier otieno. Achije manyo ketho mwandu kendo yombo kod mwandu mag ot kapok oweyo 100 kod hinyruok. Lipot mar obila yango ni achich mokwongo Regan Otieno Sylvester omaki kar tiegruok ma Kisumu Rotary bang' tipo mag wang' dede mako wang'e koting'o TV maduong' kendo yombo go e kuo ma tarik 30 dwe mar 7 higani. Bang'e otero obila nyaka Rabuor kama achich machielo moyangi kaka Mohamed Ramadhan kata Moha oponde. Obila lero ni Mohamed olwenye korienda Mbewa kendo lal miru ne obila kata kamano ginyalo mako achije mamoko ariyo moyangi kaka Christopher Onyango Koth kod Fidel Omondi Were maduto itudo kod kuono marang'enge. E kindeno obila bende oyudo moko kuom mwandu michich ni gin mago mag kuo monywando nyaka gir tugo moro machalo bunde michich ni osebed kitiyogo e bwogo ngima jopiny e kinde mitime njore makamago. Kata kamano, jodak Mariat e kaunti achielo nogo ma Kisumu medo seyo obila mayulo e tich bang' jokuoye ma monjo kuonde ohala medore, kwalo mwandu, ketho moko kendo weyo kochido chuny joket mwandu mayudo lal kinde ka kinde kokalo e monj mag kuom. E tiponi momak kod wang' dede e otieno ma tarik 31 dwe mar 7 higani, jal moro nenore ka yawo dhoot donjo e kar kano math kendo chako choko math mager achiel bang' moro kapok nyawadgi oriwore kode kendo konye medo kawo moko. Ma ok ginyiso luor ne wang' dede mamenyogi aching', achijegi ochoko mwandu magidwaro kendo wuok oko mos. Kamotelo ne ma, wang' dede machielo bende omakogi ka gidonjo kama opange kuong', giting'o magidwaro kendo bang'e lal meru ei mudho mandiwa ma okwako otieno e kindeno. Wuon ohala ni Masi Okumu moyangi kaka Havana Lounge koro dong' ka ywago reyo bang' yango ni mwandu mohewo 100,000 okwale otienono kendo nyaka sani onge achich mosemaki bang' goyo lipot e tesend obila makochung'. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e kaunti ma Kisumu. Kuom kinde malach oganda mawuok e alwora mano mar Nam Lolwe osebedo ka ywago dongruok mago mag apeyni kaka yor chiero chumi mago ma alworago. Geno mar oganda dipo ni koro nyalo nyuolo olemo kaluwore gi chenro ma sirkal nigodo mano mar gedo mago mag apeyni mano matudo gwenge ma Kaluo kod gwenge mago mag Libamba. Apeyni ma otisi gi nying mago gi nyingno mano mar Lake Victoria Ring Road. Chenro go mag sirkal koro nitiere mano medo chwako igeno ni mago dhi jiwo sectors mago mag pur, lupo kod ohala kaachiel kod mano mar limbe. Jodak e gwenge mantie e alwora mar Nam Lolwe
Rach mar apeyni osebedo ka kelo ng'ikruok ne dongruok ka kuom higni mathoth. Gedo mag apeynigo osebedo mana singo ma ok chop kare. E chenro matinende manoyangi gi piny owacho, kiponi nyalo kelo fuong'ruok ne jopiny. Chenrono mar gedo mar apeynigo ma otisi ni Lake Victoria Ring Road. E chenro motelo, Lake Victoria Ring Road ne geto gedo mar apeyni mabor gi kore duto to romo kilomita 500, kata kamano oyawe kendo moriwo kilomita mamoko 112 madhi tudo Kisumu kod Busia. Counties maromo 8 dhi yudo apeyni e bwo Lake Victoria Ring Road magin Busia, Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, Vihiga, Nandi kod Uasin Gishu. Gedo mar Lake Victoria Ring Road bende en chenro mag geto tudruok gi apeyni madhi nyaka dho wath Mombasa, kendo matudo Uganda, Rwanda, South Sudan kod the Democratic Republic of the Congo. Jatend migawo mar omenda John Mbadi yande olero okang' mar yaro chenrono dhi kelo tudruok malach e kind gwenge ma oluoro nam Lolwe nyaka oko. Duol mar Ken House bedo kata chenro mag ikruok ne gedo makamago koreo koda kakao pach jopiny rango chal mar alwora e kind mamoko. E kaunti ma Homa Bay, bor mar apaya mawuok Nyagwethe kalo Sori kadhi nyaka Muhuru Bay owinjore obed kilomita 176 kama chielo maringo kowuok Homa Bay Mbita Nyagwethe dhi bedo mar kilomita 174 ma igeno ni dhi bero chenro mag ohala ne jolupo yawo thuolo mag chope chirni jiwo limbe e kind yore moko mag uchumi. E kaunti ma Siaya kod Kisumu nitie gedo ma kilomita 188 mawuok Asembo Bay luwo Otonglo Awasi nyaka Katito. Bende nitie mano mawuok Port Victoria luwo Nyamonye nyaka Asembo Bay ma en kilomita 177. Apeynigo ineno kaka mago madhi yawo tudruok ne johala kendo jiwo chenro mag pur. Bende tudruok gi kaunti ma Busia ineno kaka mano madhi keto wuoth bedo mayot e kind gwenge makaluo gi piny libamba ma Uganda. Sirikal bende chano yaro tudruok mar apeyni e kind counties makaluo gi counties mamoko e hoho Marokak. E tudruok mar Lake Victoria Ring Road, sirikal geto gedo mar apaya mar kilomita 100 mawuok Shavakali luwo Kapsabet nyaka Eldoret kendo dhi kelo tudruok e kind counties manandi nyaka Uasin Gishu. Ka opogore gi gedo mar apeynigo, piny owacho geto neno ni tudruok mar lony manyasani mag mbui ojiwe alworano. Mano igeno tim kokalo tudo weyni mag mbui ma otisi ni fiber optic cables. Tudruok mar teko mbui en mar jiwo chumi kokalo tije mag mbui, tego sectors kaka mago mag somo, thieth kod moko kokalo e teko mar mbui e alwora mar nam Lolwe. Lek ma jokanyo kod jopiny osebedo godo e gedo mar apeynigo gin mag neno ni dongruok obedo mar wuoth, dongruok mar uchumi, tegno mar chirni, dongruok mar sekta mar limbe, tudruok mar mbui e kind mamoko. Kamano nyalo doke kuom sigana makamano kodhi nyime en ni chenro mag thieth odok piny e thoth ute thieth mago mag piny owacho ahinya e kaunti ma Nairobi kaluwo e kind counties mamoko kaluwore kod ng'anyo mano ma jochiw thieth madhi nyime pacho kae mangima. Luoro ni nitie lakteche ok nyal biro tiyo kendgi po ni ng'anyono odhi nyime. Judith Omondi ni kod ler mathoth. E chakruok mar juma mar adek mar ng'anyo mar jochiw thieth e bwo rak mar Universal Health Coverage kaachiel gi ndalo mar adek mar ng'anj nurses e pachoka, kwan mar jochiw thieth ma limo ute thieth mag piny owacho ma otele kod tend counties odok piny miwuoro. E limbe wae moko kuom ute thieth ma Nairobi, ka wachako kod Mbagathi, kwan mar jotuo ma omolo kae tin, kendo kata lai mar thieth e chuok, chal ma kata kamano ne ok oyienwa kawo e wang' picha. Ma ok opogore kod ute thieth mamoko kama oriwo Pumwani kod Mama Lucy. E counties mamoko kaka Kwale, osiptal maduong' ma Kwale odong' nono maonge jotuo, kama moko ma orwaki mar nindo bende odar kiteri e ute thieth mamoko kaluwore kod ng'anyono ma koro weyo lakteche kendegi kod jochiw thieth manie tiegruok. Kwa vile mgomo huko unatuathiri sisi kama wananchi ama jamii ambao tunatafuta huduma katika hospitali za umma, ni challenge, na kwenye pesa pengine watakwenda private, wenye hawana. Kwa maana mimi nilipoona hapa hakuna, nikatafuta njia mbadala nikaenda private, lakini wenye ambao sasa ana huo uwezo wa kwenda private si ataumia. Ka jochiw thieth ma jopuonjre bende ywak ni ndalo kalo kapok giyudo tiegruok madwarore.
Nilikuja kusomea hii kazi ya uuguzi ama kusomea kazi ya udaktari with the passion. So when I see this mgomo going around, I feel disheartened. And I feel like, did I choose the wrong course or what is it? So to the government, at least, if they will be able to meet the needs of the yearnings of the healthcare workers, itakuwa vizuri. It will not only improve on us to them, but also the patients. At least itakuwa vizuri. E kaunti ma Kisumu, chenro ne ochako ng'ikore juma ma okalo. Onyi semo ndabi agol usi kawuono. Koro ka chopo ka, tedo ka dakteche onge. Koro gima ok ang'eyo ni usini, anyalo bedo kode nyaka karang'o, kosa dhi agole kenda nikech ok notwang'e private. To ka ema notwang'a. Ionge pesa minyalo chidhirigo, mwanyalo dhigo private. Sirikal owinje ywak mag jopiny kata mag nurses. Ka riwruoge mag jochiw thieth, to koni tend counties osetimo wich teko, kendo kaka gimedo ywayo wigi e kaka ng'anyo biro medo dhi nyime. If at all the Council of Governors feel, or rather the counties feel that because they have actually failed to deliver health services in this country, they need to allow that we revert back now the healthcare docket in their entirety to the national government. We can leave them with agriculture. We can leave them with other departments to be able to man, because health is a very sensitive docket. Moko kuom ng'ur ma jochiw thieth ginigo oriwo chopo kare ogirimiti mane gichuo wiye kogno, ndiko e yo ma ongirore jochiw thieth mag UHC, kaachiel kod chulo omenda mag rutaya mag jochiw thieth go. Judith Omondi, Ramogi TV. Kama chalo kowuok e wachno mano mar jochiw thieth, eni jochiw thieth e sub-county mano ma Nyatike ywago medruok mago mag tuoche, mago mag duol, kata ma wacho ni respiratory infections, mano e kuonde mag kunyo mula, mano kakoro gidwaro mondo mi jokuny mula kod oganda duto e gwenge makamago ma Nyatike oti kod rageng' mondo mi kik buru donje korgi. Collins Mwanga, ma en jachiw thieth e osiptal mano ma Makalda e sub-county ma Nyatike, wacho ni tuoche mamako kor kod mago bende mamako duol koting'o kahera osebedo kamedore ahinya to kuonde mula, ma kuonde mikunye mula. Kamwanga bende koro wacho ni gisetemo chiwo puonj ne jopiny kaachiel kod ka miyo gi puonj makare. Gone a little bit up, putting into consideration that we are operating within a mining site environment. So most of these cases are attributed to transportation of this mining material by the lorries that are passing around, raising so much dust, contributing to upsurge of these respiratory cases. So in terms of intervention as a facility, we have cases of upper respiratory tract, and we also have people who've been diagnosed with a rare form of lung infection called multi-drug resistant TB for clients who had not been previously treated for TB. This in one way is attributed to the risk of them being within the mining shafts. Kama chalo ka en nyasi mano mar golo nyathi oko en achiel kuom chenro mathoth ma kanisa mano mar roho osebedo kaketo e maino to chutho ne mar lombo oganda makwar mano manyiso mor mar gi kinde mitayo nyasi makamano. Kata kamano oganda osebedo ka penjore ni ere gimomiyo nyathi ma igolo oko ithoro dir malo e kor yamo. Gino mabuogo chuny ni dibed ni nyalo kelo midhiero ne nyithindo. Jofamaro e kaunti ma Mombasa joja oko ne oluwo chenro achiel kuom nyasi makamago e gwenge mago ma Bangladesh, Mombasa, kendo miyo ler mathoth. En gweng' ma Bangladesh e od bura ma Jomvu, Mombasa, kae jokanyo e kanisa mar roho ne ayudo katimo ikruok ne nyasi mar atipu mar golo nyathi oko bang' nyuol mare. Bul ne ayudo ka imoro nyaluo olo gi yiend abara ka jomiel moting'o nyaka nyithindo to ne jonyiso sironyo magirito godo gol mar nyathino. To kane kinde ochopo, nyathi ne ogol kidiro malo ka jogo ma chunygi chuok to ne ok dwar chwoyo wang'gi nyadiriyo nikech luoro ne nyathi ne kidek pasore malwar piny. Ber mar nyasi mar kamae wagone ga godo Nyasaye erokamano kuom mich mokelo achiel kuomwa kendo medruok mar oganda e klisia mar Nyasaye. Ni kawuono mama wano unyuolo nyathi oketowa kwan kendo kuma ne wanie joma tin kawuono wamedore
ondike mumb Nyasaye ni ka ng'ama miyo mako ich kotimo ma gimotimo ni otimo singruok mar Jehova Nyasaye. Waluongo ni itwe e yot kanyo kuom dwe achiel gi wik achiel ka nyathi mawuoyi ka nyathi manyako to ndalo 80. E chikwa wan kaka joro wakano miyo to kowuothi nyathino ok gol oko, onge ng'ama ting'e kuom ndalogo te. Joma nokanego kende manyalo mule gi jonyuolne mule nikech oritore kata nyithindo matindo nyalo mule. Gima mako dhok en ni magi duto timore ka nyathi to ling' thi mok ywagi kendo buonja. Penjo en ni to ang'o momiyo nyathini ok ywagi kata chunye ok ting're e seche ma idire malo. Nyathi migwedhi nikech sama ni kano nyathine ot nitiere jodolo kata mete manodhi moketo nyathine ot ka singo ne Nyasaye weche moko. Koro kogole i ot to muoni mar Nyasaye bedo kode sama owuok oko kendo ok onyal ywak. Ok aneno ga moywak nyaka nini. Ok aluor nikech en gima osebedo ka timore e kaja mar joro. Neni kata ywak kene nyathi ywagi. Nyathi ok ywagi, nyathi mor makata ka nyathi ok gom. Ni bende apenjo ni to en ang'o hihi mamiyo nyathini idiro malo. Nyasi maego mar golo nyathi mag timbewa en riego tuo mar wasegone nyawa wacho nyawa matkore kuome onge. Diro nyathi malo tiende ni imiyo nyathi gimiluongo ni puonjruok maler e nyim Nyasaye. Kendo tuoche manyalo bedogo kaka misong yochalo ng'ama irwaye. To mano emomiyo kata seche mineno wite malo to nyathino odino ok ywagi. Yuogi osedhi to chiemb osedhi. Nyathino biro dongo e chia kendo kane gi ngima. E nyasini gikoni ok en ng'ata moyiene mulo kata diro nyathini malo. Jok mopuodhore man kod ritruok moromo ema diro nyathino. To nikech nitie jok maonge kia ritruok mar nyathi matin manyuol. Nyathi en ng'ama ler. Koro kodire gi joajia bende sama ok nyal wuok maber ahinya. Koro jok manyalo dirego mago jok man kod ritruok kendo kod dimbruok mong'eyo gima nyuolno en. Pok awitoga moluar nyaka nene. To asewacho ni mokwongo ni ok en mokwongo, to ok en mar ariyo, to ok en kata mar adek, kata mar ang'wen. Asebedo ga kadhi to odiochieng' mamoro osewuok malo moluar piny. Okay, joma dire malo gin joma dongo, aluongo ni mepe, tiende niya nyathi cha okane oler. Kawuono konyone kalu mar Nyasaye donge. Koro ji duto te kaka nino wantie kani. Neno ritruok marwa waduto te kanyakla nikech ne wabiro e gol mar nyathi. Bang' mano, nyathi ichwalo nyim jodolo kuma itimone batiso kendo imiye nying manyien. Ruodh ng'wono, ruodh singruok, ruodh ogendini 12. Gidek matakatifu iluongo ni singruok mar jomaler. Miyo malaika matin kawuono ndalo oganda omedore ruoth polo gi piny. Nyasaye ma Nyasaye. En nyasi makawo odiochieng' mangima kendo orumo gi migago ma itimo e od gi nyathi. Koro en gima nyie dalana ni nyaka timene nyathi konyuol. Aneno ka gidongo e ngima mo maber maonge tuoche mang'eny. Ma nyathi ma kokatimo kamano to chanda gi tuo kendo bedo ne mangima bedo matin. Koro en mor mare nyaka mar jowuothne nyaka mar kanisa ma en. Anta go kanisa mar kwar mori kero kamano maduong'. Mae mondo George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Haya, rokawana ya George Aoko. Gino paro na mabor. Paro na Kisumu. Nyathewa moro nitiere. Mano luongo kata ni onyuole. Mano nyathi baba na Joseph Okut. Ne omiel ahinya. Kiwinjo ka ok en kata mar roho kende. Ne gin e kanise mopogore. Kata kamano ineno gi kacha ka en tim moro ma gikonwa gimomiyo gitime. To wacho ni mano e ber kitwa kod timbewa. Ng'ato nigi thuolo mar time kendo gileronu gimomiyo gitime. Jok mani ok onyanene ka gima nigi moro magalagala. Kata in bende ka ng'ato chope mari. Kado wach ni gibete mono galagala. Kata kamano wadak kod luor kendo gihera. Bada na weche manyen gi kanyo aduogo kod mathoth nyakora mojo ma pod waikoni karka moting'o gazet an kaka Daily Nation kod mano ma The Standard. Ora nyinga Clever Solote kisimu kanya kwaro mokiyo nyaka chisango. Erokamano kuom bedo koda chelo mokwongo aduogo ka kik dhi mabor. Chonga gelo, emo mi
sudo nyime chonga gilo emo miacha no kama chonga emo semia sudo nyime. Mondo yudwe ni kaka sikiza tune mari D*860 *418# Ramogi TV enod jower duto. Mae en chenro mar pur gi ohala. Kama wanono weche mag pur gi jopur manyachon kod nyasani. Kata madong na kaka mabe tuose dong. Watemo ng'iyo ni ginang'o ma jogo ne timo chon ma bende joma puro sani timo sani. Ke jwala no be kiweyo to the more ma jwala no bet go kanyo jwala no to piyo. Koro nyalo dogo ng'ado kendo stem marango mar avocado. Koro yath miluongo ne jwelo ne ema biro duogo ne remo cha mondo koro bed normal. Wawuotho e chieche mopogore opogore ka bende watemo ng'iyo ni ginang'o ma samoro nyalo bedo ni jogo osebedo ka timo mopogore gi machon. E kaunti mar Homa Bay kawuono an be afwenyo niya juice bende nyalo yudore to mana e yang'owa e rabuon. Omiyo tudri koda an Alori nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Loch gwenge en hawi ber koso richo. Gin mage manego beni gitimo to gin mage mokowinjore gitim. Chieng' tich ariyo juma ka juma wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kako biro. Nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko big yudo pesa donga gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro Ruto leng'thi. Tudi kodan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yonero ma adipa. Nyakora moga jwang gazet maka wono ntie karka gazet mar Daily Nation awako ni kata ite mantie mokwongo ka wachaka ne kode ka warange ni to ochal nado mi peke ite mara ngwen kod mano mara bich kata kamano ne ite mokwongo mano mara gazet mar Daily Nation ka wono ka warange ni to ochal nado iwacho ni en omenda ma katin to bilion 3.5 mano mi ola mikao pile ka pile kirango piny Kenya kae. E gazet ma kawuono kae en wach ma iwacho ni en gimosekawo kirango dwe mara ino piny kanyo dwe mara ariyo nyaka dwe mara 4 en omenda mopogore opogore ka mosekawo e weche go mag dongruok kipenjo kar ka ni ero en gin weche mosebedo ka itiyo godo e yo mane. Iwacho ni President William Ruto's government osebedo kae ka okawo ola mano sirikani mar William Ruto ola maromo bilion 416.2 bano ka wuok e chichni maoko mano e dweche 4 e higani mabende nyiso ni bilion 104 mikawo dwe ka dwe e thuolo no mano ka irango kanyo gin ola mabende osebedo kacha kantiere kinde tarik 1 dwe mar 1 nyaka tarik 30 dwe mar 4 magi bende osebedo kae ka otingo gowi ma piny Kenya ntiere godo nyaka trilion 13. En wach mo peke ite maye kanyo nasomo ni getelo mokwongo cheno moko ma bende iwacho ni omenda magi bende odhi donjo kata ka odhi tie achiel ka achiel mago tingo weche go mago mag dongruok mag piny ma bende gintiere ka achiel ka achiel kiwacho kani mokwongo nen mano mar konyo pogruok e weche mag somo. Iwacho ni funds to address regional disparities in learning outcomes mano kawo ni bilion 29.15. Ola machielo mokawo tarik 10 nitiyo godo e weche miwacho ka ni en jiwo ndadhuno mano mar somo kata bero chenro mag somo. Iwacho ni promote equitable access to quality higher education training and research and bilion 9.8.
Nitiere sir ne budget bilion 290.49. Nitiere kiti for climate resilience actions. Mago weche go mag bero weche mag kor lwasi kata chenro mopogore opogore mitimo omenda maromo bilion 3.9. Nitiere mar siro budget podi bilion 20.33. Nitiere bilion 40.5 mano mokaw kawuok International Development Association IDA mago funds to expand access to affordable housing finance. Can you winje? Gin funds makonyi konyo sirkal mondo mi oyar yore mamoko mag yudo omenda. Funds to expand access to affordable housing finance. Aya, machielo tarik 22 dwe mar 4 okawe IBRD bilion 16.2. Money to expand access to affordable housing finance. Mano kiriwo ka duto gin omenda moyo bilion 60. Mano madhi weche mag affordable housing, weche mag somo kata learning outcomes be kirango karkae gin ma oyo bilion 30.8. Mago weche mantiere karkae. Kisome kanyi bedane kod ng'eyo e ite ma iye penjo sani en niero to gowi mar Kenya ochomo okang' mane. Ka wantiere karka podi e ite mar abiro nyakura mogo joantie sigana mochiw kendo momipe karkae Linda Mwananchi. Linda Mwananchi mane ite mar abiriyo iwache karka ni idhi time yo mane. Linda Mwananchi iwacho ni osebedo reserved as one of 3 names by Sifuna team. Mano ka kawuono gigeno gidhi bedo kacha kod romo mano mara kagirado kacha kod registrar ma political parties mango jok mandiko duon buche mopogore opogore pacho kae mano ka gintiere e romgi kawuono Nairobi wadhi bedo kanyo gi thuolo mar luwe kendo warange ne chel kachiel ne to romo ni dhi nyuolo ang'o. To kwawere gi mar Sifuna kod kweth mano balo kawuok e duond bura mar ODM kawuono kama gintiere karkae yangore wiye kacha ni former president kata jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta bende dhi bedo gi thuolo mano mar telo e buch Azimio Council ma bende kapod en jakom. Mano wach mantiere karkanyo ang' wabedo gi thuolo mar range kaka odiochieng' medo sudo kendo kaka ndalo bende medo kadho. E ite mar abiriyo ni podi Gachagua bende koro siemo kendo rango weche mamoko madiponi nitiere mopondo e weche gi mag Vision 2060 plan mar jatend piny Kenya William Ruto omiye peke ite mar abiriyo. E ite mar auchiel kanya kura moge jwang' nitie gino mar jatend piny Kenya William Ruto wacho ka nitiere county mano ma Uasin Gishu. Ruto wacho kama UDA ODM impact here to stay. Winjruok e kind duond bura mar ODM kod mano mar UDA en mano mantiere kono onge ng'ama bobuoge onge ng'ama bochungo winjruok machalo kamano. Mano noloso ka nitiere kanisa Chepkoilel county ma Uasin Gishu nitiere St. Stephen's SCK Church maidore Moiben Uasin Gishu county mano kama bende ne oyuore alam kowacho ni ero jogi mantiere i ODM nonywak gi sirkal mar mondo mi gikony kaka ichwalo chenro mopogore opogore. To bende iye kanyo omedo loso kowacho ni nywako jogi e sirkal owacho ni ok onego kel buok kata kionko e kind oganda. Owacho ni ntiire nywako jo ODM owacho ni inclusion mar ODM leaders in government should not be a source of anxiety. Mano ote mare mowacho karkancha kowacho ni nitiere ponono pogruok moro manyalo biro kata realignment moko ka ichano weche mag siasa kaka dhi bedo e yiero maduong' mabiro koso dhi bedo e yo machalnade mago weche mantiere e iye karkae. E ite mar abich kanya kura moge jwang'e mantiere sigana mano mar ola mopogore opogore ma bende ne walose karkae kiwacho ni audits osebedo kae karango omenda maromo bilion 8 mago fee ma iwacho ni gin for unused loans. Mano wach ma controller mano mar budget Margaret Nyakango bende koro go apis mare bende osebedo kae kawacho ka bende iwacho ni treasury kata migawo mano mar omenda igeno mondo mi oyawane thuolo mano mar bedo ma uyanga kaka itiyo kod omenda mago mag jopiny. David Mwere ondiko ote machalo kamano kae sigana mondik malo kata ni wastefulness ketho omenda mabende
ikaw kawuok kuom pinje maoko kata bengi kata chichni mago mayudore e pinje maoko. Iwacho ni mae ema koro miyo gowi bedo ma nengone ni malo ahinya, ma bende bedo mapek ahinya mar mondo mi ochule, ka iwacho ni interest kata nyinyo bende man malo bedo mathoth ahinya. Mano ka irango kacha ka gik miketo kanyo gin government securities ma bende bedo kod achiedh nade ma opogore opogore. Kaka gope ma pacho ka osebedo kae ka idho ka ipimo kod GDP mano mar piny bende omi peke ite mar 4 akoni kacha mag wechigo mag gope mano mantiere kar kae. Ruto borrowed 416 billion in 4 months despite anti-debt pledge. Mano wach mantiere kar kae ite mar 4 mano kama gintiere kar kanyo kora mo jwanga ire thuolo mano mar some. Iwacho ni domestic debt ochung kama chal nade sani kamoromo trillion 7.24 kantiere mamoko bende mawuok e pinje maoko maromo trillion 5.78 mena tamalo 44.3 duto gope mano ka ochopo dwe mar 6 mano higa mar 2026 higani gope go duto romo trillion 13.02 ke wacho ni debt to GDP ratio kerange kar kae ka wuok atamalo 42.20 mano atamalo 42 e higa mar 2013 nyaka atamalo 71.6 kiwacho ni mae ema nie malo kirango kod mane ni malo ahinya ne mar higa mar 2023 mano pod e sirkal William Ruto kane natamalo 71.9 nono keto pek mar ngima bedo kama chal nade ma kuonde moko ma pod irange kar kae kae wacho ni ero nyaka sani gowi mar piny Kenya oseidho nyadi 6.9 e thuolo mar higni 13 mokalo. Some kanyi beda ni kod ng'eyo nyakora mo jwang ka ite mar adek kaka wuono nyakora mo jwang ka dok chien chako gi weche ko mano mi pek ahinya nitiere weche ma mi pek e ite mar adek. Gazet mara Daily Nation iwacho ni gin mana memories sani ka irango secrets of 1982 coup attempt mano how last minute act saved army heroes. Mago weche mantiere kae ka bende ichiwo gi ka sigana ka sigana. Nitiere jalweny ma bende nosedhi retire mowacho ni bende sa achiel mano mangima mano kane pod gintiere kacha ka gitemo mar mondo mi gi recapture Voice of Kenya masani luongo kacha ni KBC kendo mano ema ne okonyo e chenro mar reso sirkal e kinde no. Mago weche ma bende wabedo kae ka waluwogi kendo warango gi achiel kachiel ni to kae ne gichop kure. Mano sigana mochiw kae kod Wanambisi Tom mano colonel retired mano kano twak kacha kod jofwambo mago mar Daily Nation ka intiere dalane maidore Trans Nzoia County mano juma mokalo. Gik mantiere kar ka iwacho ni soldiers who crashed the coup relieve the battle that restored government control. Gichiwo sigand gi kar kae ni to gino mabende notimore nochako iwacho gin mana gigo mane gichako winjo mos mos mano 1982 kanyo kapod irango ni to gin mana paro mane nitiere koso ni gino mane dhi chopo kare. Oyange kar kae gazet ni nyaka sani koparo ne nitie simu ma bende ne nitie kacha ka gilose tarik 25 dwe mar 7 ma bende nobedo kae ka orango gigo manotimore tarik 1 dwe mar 8 higa mar 1982 mano 1982 mano gino mane ota kod rebel Kenya Air Force soldiers ma bende nitiere kar kacha. Nyaka kawuono oyango ni nitiere ler mathoth ahinya ma bende mapok ochiw. Kata kamano iwacho ni nitiere Captain Okanyo Wachira mano mar Kenya Army mano 50th Air wacho ni Cavalry Battalion mano wach mantiere kar kae kiwacho ni ne gin ji mopogore opogore kane gintiere kacha Embakasi Air Base mano toka gisewuok e critical mission moro ma bende giwacho ni kanyo ne achiel kuom pilots 4 ma bende ne nitiere kacha helicopters moko 2 ma bende ne olwaro mbom moro Isili
airbase mano the orders mano mara jatend lweny ma kinde no Lieutenant General John Sawe mano wach mantiere karka achiel kachiel. So mane ite mar adek nyakora monjongi bedo kun ng'eyo ka ite mar ariyo gazeta ma kawuono kae nitiere weche matimore ite mar ariyo ma bende omipe karka gin weche go mag Music and Drama Festival. Music Festival kantiere jopuonjre karkanyo ma medo nyiso chia margi mano Narok Primary School ite mar ariyo mano kama gintiere kacha. Narok Primary School ka present mana Samburu folk song mano ka gintiere day 1 mano ma Kenya National Music Festival matimore Kibabii University County ma Bungoma. Nyasi no timore kacho odiochieng' no manyoro. Weche gi thoth nyakora mojwang' mag siasa matimore kar kae nitiere loche ite mar aboro e gazet mano ma Daily Nation kiwacho ni victory for parents as court outlaws blanket school fines. Iwacho ni sani ka ichiwo fai tichiwe yo machal nade. Nitiere Mbira High School jok mano mi levi maromo 33 mane wi wang kata ketho chenro mopogore opogore mag sikul ma bende wacho ni mae ne ok en gino man kare. Owacho kata ni non conditional kendo owacho ni oduok nyithinde sikul unconditionally. Owacho ni court orders unconditional readmission of learners mano sikul ma fai makamano bende okobedi kata girange. So mene ite maraboro nyakora mojwang' sigano ntiere karkanyo matimore do podi nonro metimo kae ite marapar nyakora mojwang' Dr. Muti Somada yango karkani to notime yo machal nade. Police probe koro donjo karkae thuolo mar igni 20 weche mosebedo e doho mathoth ahinya ka gintiere kae ka gimedo mana range mano chenro mopogore opogore ma bende iwacho ni gin ang'o ma bende dedikel nek mano ma Dr. Mutiso ka jaode bende ntiere karkae ka ipenjo mathoth. Iwacho ni investigations man ka court records show Mbobu represented Rose's former husband mano Professor David Musimi Ndetei mano wach mabende osebedo karkae mano mabende osebedo kae ka girango chalo Mbobu mano kinya bedo gi thuolo mano mar ng'e chalo Mbobu bende nonegi higa mokalo mano eloyani mabende ne ochwad gi magina mano nyadiboro. Iwacho ni was shot 8 times on Magadi Road near Brookhouse International School mano higa mane okilni bende owite ngimane. Sani koro nitie mathoth ka ma bende itudo ka kod nek mano mara Dr. Mutiso mano ka sani gik mathoth ahinya biro nikech long before she was linked to killing, Rose Mbithe Mulwa was locked into a bitter legal dispute with lawyer Chalo Mbobu mano wach mantiere karkanyo. Ineno Chris Mulwa kod mama mare mano Rose Mbithe Mulwa kanitiere nyim doho mano ma Nairobi mano tarik 31 mano bang' ka oseketgi kacha e nyim doho kaluwore kod nek mano mar psychologist miluongo kanyo ni Dr. Victoria Mutiso ma en jaod Professor David Musimi Ndetei. So meite no makamano bende wacho ni ero gin weche mage mag ohala mantiere karka. Wacho ni mystery deepens in Lolongo businessman's disappearance. So mene kanyo bed kod ng'eyo ite mar 13 nitiere machinglo kiyude kae nitiere weather forecast en weather forecast mar weather kosen mane idango ka piny koni jimosre bathe kacha jigwere malo ka ji ni wi auja nyamburko mago campaign. Iwacho ni frequent thunders of betrayal, defections and plenty of handshakes mano ntiere karkacha motelo nang'o yiero maduong' mabiro mago pach jondiko gi pach jondiko josomo bende nigi mari bedane kod ng'eyo kacha weche matimore counties ang' bedane gi thuolo mar ng'eyo ni to kae notim gi eyo machal nade. Nitie weche matimore kawuono kae. Wacho ni today in history, iwacho ni August 3rd 1998 more than 12,000 bank workers go on strike over the government's plan to tax their low interest loans.
Major Banks offered limited services. Mano wach mantie kacha few branches mano yao. Kare jo bengi osekadhi ang'anyo na kura mwejwang. Kapok yudo mano, hangi so mibedi kod historia mathoth mantie kar kae. Recipe for rigging en sachiel mar okinyi kura mwejwang atiyo gazet gi kanyo. Gazet ma Daily Nation mane wach mantie ma The Standard mane wach momi peka wacho ni recipe for rigging oket picha kacha mar IBC jakom margi Ethacon nti jatend kweth mathoth e od bura Aaron Cheruiyot kod Stewart Mazayo jatend kweth manok e od bura mar Senate mane kama gintiere kachiel giwacho ni weche mag live streaming results kata keto gi achiel mbui to bochopo kama chal nade. Adani som gi mathoth nyokora mojo adu ka kod chal mag weche mag tuke e siwanda mar tuke. Anyika Cleophas Solote gi sumo kanya kwar mokelo nyaka sango sachiel mar okinyi antiere kae kod Willis Odembe an ka kod Kennedy Ochola. Adu ka oranga neni Gor Mahia osedonjo e semis. Tusker oseduogo pacho kae. Mathoth matimore Kenya otieko namba 12 tuke mag Commonwealth. Gino mane maponi tiere ka yueyo kinde mabor.